Ramogi koro ndalo dong mana mano kende to chakruok mara okumba mar SHA chako tich tarik 1 mar 10 mar higani. Koro ting'ni e lwet apisa mag loch nanga. Koro kineno ka samoro jalup ruoth kata ruoth kata jalup county commissioner kata county commissioner wuon olimo gweng'u ka jiwou to ng'eni mano e gimomiyo. Owere kod mago wang'imo tende kod weche mag ng'anyo kod rito ratiro mar oganda e pacho ka. Riwruoge makedo ni ratich oganda kotelgi kod Amnesty International Kenya gi riwruok mar kinde ma pacho ka LSK yogolo report ewi monjo manotim ne jong'anyo mag Gen Z e kinde mane gimonjo od bura ma pacho ka dweche 3 mokalo. Report margi yangore ni jo Kenya maromo 61 ne owito ngimagi e kindeno ka ji mamoko maromo 67 ne ondhe gi obila e kindeno. Dwaro pod nitie ni sirikal oloso put mar timo nonro ewi gino manotimore tarik 25 mar dwe mar 6 mar higani. Cleophas Oluoch nigi ler. Tarik 26 dwe mar 6 higani en odiechieng' mabiro moko ewi oganda jo Kenya mathoth. Dweche 3 osekalo nyaka ne jong'anyo mag Gen Z donje e od bura ma pacho ka. Rapar makende ne otimne jogo mane ochiel gi magina kendo wito ngimagi e kinde ng'anyogo. Riwruoge 6 makedo ne ratiro mag oganda ka otelo kod Amnesty International Kenya kod riwruogo kinde mar LSK ogolo kwan jo Kenya mane owito ngimagi, mane oyudo hinyruok kod mago mane ondhe gi thuon. Giyango ni jo Kenya maromo 61 ne owito ngimagi kinde ng'anyo, ka ji mane ondhe gi thuon kod obila kwan giromo 67. We have documented 61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings. 61. As IMLU, we have conducted autopsies on 49 of those bodies that tell us the actual cause of death. In regards to the persons that are still missing, the team here has reported 67 cases of enforced disappearances. 40 of those have been resolved. We still have 27 people missing. Gikwedo tim mane obila otimo ne jong'anyo mar tiyo gi teko mathoth koting'o tiyo gi gige lweny mager kuom jong'anyo mane omanore mana gi bandera, firimbi kod simbe ong'we yamo. Minimize the potential for injury to any person and damage to property. Video shows that police neither formed a clear cordon around Parliament nor facilitated the protesters. Approximately 2:30 p.m., after members of Parliament approved amendments to the finance bill, videos show protesters advancing towards the building and what sounds like gunshots. Researchers counted at least 45 shots fired within 56 seconds. 3 eyewitnesses said that they saw at least 6 bodies of protesters who were believed to have been shot dead. From evidence assessed, the protesters were unarmed. Riwruogo kinde mar LSK ka otelo kod jalupo gai margi dwaro mondo ji mane owito ngimagi oyud ratichgi kaachiel koda kanyuola maggi. The Law Society of Kenya is collecting information together with our stakeholders and our partners in regards to mounting a consolidated petition towards reparations for all those who lost their lives and all those who lost or had an interest affected in one way or the other, especially in terms of a human rights regime. Yangore ni jo Kenya maromo 12,000 ne osiro paro mar loso aput mar timo nonro ewi gigo mane otimore tarik 25 dwe mar 6 higani. 12,000 people have called for a judicial commission of inquiry. We are going to be presenting this to the National Assembly. We are also going to be engaging with the judiciary. And lastly, we will also, in good faith, reach out to the law enforcement agencies to give them the opportunity to essentially course correct the behavior that we have seen over the last 4 months. Ng'anyo no, sirkal ne ogoyo chapa e oboke ma sirkal ewi tiyo gi jolweny ma pacho ka e kinde ng'anyo. Riwruoge go koro kwayo sirkal mondo mi owit oko gino mane giketo e oboke ma sirkal dweche 3 mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.